Erokamano nyako Ramogi kuom keto RamogiTV thuolo machielo kendo rwakni machiegni mana kana singo ni saa 7 ni saa 10 weche manyien ma kagi kacha biro ni achiel kachiel kokalo RamogiTV ma saa ma korwamiyo weche manyien ma kagi kacha kamoro moro ma intie machiegni. Nyinga en George Bati. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o lando ni ok gibi chulo sara ma lakteche manie ng'anyo. Mano en kaluwore kod winjruok ma ochopie e romo mane gibedo kod jatend migepe kaunti ma Kisumu. Nyong'o yango ni gisechopo e winjruok gi board mar jotich kata public service kod jagoro maduong' mar kaunti no mondo okaw kang' ma owinjore e wi wachno. Kamano bende gilando ndiko lakteche ma kojolo mondo obi oti e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral e kinde ma lakteche ma pacho ka pod nie ng'anyo. Nyong'o omedo ni okang' ma kamano kawo mar neno ni nitie thieth ne jodak makono. Kata kamano olero ni kaunti no ni thuolo mar winjo ywak mar lakteche manitie ng'anyo kokalo e twak ma gibedo kamoro achiel. Kawasudo en riwruok mar jodolo mag kopere KCCB dwaro ni mondo sirikal ochul ute thieth mag kopere gope mag okumba mar thieth mar NHIF kapok okumba manyien mar thieth mar SHIF ochako tich. Ka giloso gi jofwambo, jotelogo golo ywak ni sirikal masani ketho tudruok e kindgi kod kanisa ahinya kotende kod weche mag somo kod thieth ma telo ariyogo osebedo ka konyore. Kotelni kod jakom mar KCCB Anthony Muheria paro mar chike wi weche mag somo mahigani kata Basic Education Bill 2024 chayo tend kanise e chenro mag tayo somo e sikunde kod kuonde tiegruok ma oger kod kanise. Jodolo gi duol achiel bende ojiwo sirikal mondo orang weche matut masani hinyo jopiny kama oting'o osuru mamalo kod ng'anyo mar lakteche. The proposed new bill now further threatens this crucial role of the churches in our education system. We therefore decry and reject the systematic scheme to undermine and weaken our management role as the founders of the Catholic-sponsored schools. The proposed Universities Bill, Amendment 2024, grants the Cabinet Minister unilateral power of dissolution and merger, conversion, or amalgamation of private universities without reference to the owners. The faith-based hospitals are owed huge amounts by NHIF. As of now, this has accrued to over 2 billion Kenya shillings. The effect is that most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally, and therefore offer services to the needy. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salaries. Duoko mogol kod kambi nonro mar Infotrack oyango ni atamalo 81 mag jo Kenya siro dwaro mar Raila Odinga bedo jakom mar duol mar riwruok pinje Afrika AUC. Kaluwore kod nonro no, kwan mathoth mag jo Kenya madwani Raila odhi e AUC wuok e kaunti ma Nairobi ka iluwe kod gwenge mag Hoho mar Okak kod Nyanza. Thoth jodak ma ok dwani Raila owuog e pacho kaka dhi e AUC wuok nyandwat ma ugwe ma pacho kaga atamalo 64 kata atamalo 13 to pok oyango chung' margi. Nono no bende oyango ni thoth mine ema siro dwaro mar Raila Odinga bedo jakom mar AUC kopim kod jowetegi machuo. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi oramo ni onge mbolea mabandi ama iuse pacho ka koloso e mbele komiti mar Senate ma ochung' ne weche mag pur. Omedo ni pim duto ma otimne mbolea mane ilieko ni bandia nyiso ni gichopo dwaro mar mbolea mwinjo bed ni tiyo godo e puothe mathurka. Linturi omedo ni gikwayo jogo duto mawacho ni ousnegi mbolea mabandia mondo otero gunde go mondo oduoknegi omenda magi mane gitiyo godo e ng'iewo mbolea go. Do you have any relations with these two directors? Conflicted, and I have no relationship. In fact, he's just telling me now because when the tenders are being done, you know they are done at NSPB.
that even those that people lost in the tender process, because this is a multi-billion business, probably you can find somebody going into her corner, print his back, and do whatever he wants to do, and make noise about it. So until investigations are done, and then national, we have a multi-agency committee that is being done, the DCI is doing a good job, all these are ongoing, we really cannot really make conclusions until all the investigations are done. Jotend migepe mapacho kama Musalia Mudavadi ogolo chik ne bede migepe mopogore opogore mag piny owacho mondo chuog komiti ma oyiedhi mabiro kedo kod weche mag mibadhi e bede migepe go. Ka oloso Mombasa romo mokelo kanyakla bede migepe duto mag piny owacho, Mudavadi koni weche mag mibadhi ogurore pacho ka gino mamono moko kuom pinje kaachiel kod joket mwandu machano tiyo kanyakla gi piny owacho chopo e pacho ka kendo miyo gitamore tiyo kodgi kanyakla nikech mibadhi. Okoni kuon atamalo 83 mag gope pacho ka gin mago manitiere e bede migepe, omiyo onego kaw okang' mowinjore mar neno ni otiek gopego. Olero ni bende migepe kata ni bede migepe nyaka ti kanyakla mondo mi piny Kenya ota chenro mage e yo mowinjore. For further improvement, we want them to read again and again the laws and regulations that gives them power and authority to oversight respective sectors. We want to encourage them to wait less on instruction and implement more on what the law is telling them, so that we have equity, we have fairness, we have accountability, and we have objectivity when it comes to service delivery. And the way the PSS did it, PSS are the ones to chair those corruption prevention committees in their ministries. We would expect the CEOs of all the regulatory authorities to also chair that particular committee so that we can deal with this corruption issue. The headlines we have been seeing are not good for us. They are not good for the country. It becomes awkward when some of our key development partners are citing this as an issue that is obstructing very strategic agreements that we want to enter into. Apisas magen TSA komakore kod obila mag ndara ochako timo pedha ne nyamburko e kaunti ma Kakamega kaka achiel kuom yore mag duoko piny masiche mag apaya. Apisas go ne oketo hinga mag geng'o nyamburko e gweng' ma Eguhu, apaya maduong' mawuok Kakamega kadhi Kisumu, kendo mako geche modhuro ka jowuoth bende ne oyudo achiedh nade kinde no. Wilson Sankei, ma en jatatije mar NTSA gwenge makono, ne otayo chenro makamano komedo ni chenro mar timo pedha ne nyamburko biro dhi nyime apeini te e gwenge ma imbo mag piny Kenya mondo ne ni nyamburko go oluwore gi chike moketi mag thiro masiche mag apaya. The operation target all forms of non-compliance to Traffic Act, PSV Regulation 2014, and KS 2295 2018 standard, and the traffic violation of interest, or the ones that we arrest, basically are without road service license, without inspection sticker, without driving license, without speed governor, and also defective motor vehicles. If you see their vehicles, this goes to Morokomen. Their vehicles is so pathetic. In fact, if we find one, go to the current that is here, is just pathetic. Just work on it. Then number 2, let them work on the road. The road network itself is bad. The road here is not marked, especially when it rains. You cannot differentiate left or right. It is so sad. Kwanza nitampongeza mheshimiwa Murkomen kwa mara ya kwanza, sababu sijai muita mheshimiwa, lakini kwa leo nimeona hili ni jambo la maana. Kwa sababu kama hili shughuli nzima ilikuwa kuanzia hapo awali, tungelikuwa tumesave at least maisha ya maabiria.
Ramogi kamano kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi nyime kama piny owacho mar kaunti ma Nairobi oyango ni gisechulo $287 e kind gowi mar bilion 10 ma ibandhogi kod kembe okinde mopogore opogore. Kokalo e oboke ma wuok e apisi mar gavana Johnson Sakaja, giyango ni kind gope ma kwan-gi ne romo 1,100 gisechulo 273. Kaluwore kod Sakaja, motelo ne chulo gope mane ibandhogi kod okinde mopogore opogore, ne ochuno mondo gitim nonro mar yango bende omenda mane dwa ni kaunti ma Nairobi ochul ne oromo kit tije mane okinde go timo e kaunti ma Nairobi. Sakaja koni okenge magiseketo osemiyo kaunti no reso omenda mane nyalo lal kaluwore kod chudo moko ma ok ni kare. Koro gikini ni nyako Ramogi, Sakaja koni e kaunti ma Nairobi ka owacho ni nitiere omenda manunjo bende gichulo nen bilion 5.1. Kata kamano omenda mane koro yango ni idhi chul bang' timo nonro en bilion 2.39. Ma nyiso ni kaunti ma Nairobi noreso omenda maromo siling bilion 2.7 bang' timo nonro makamano. Kopogore kod wach mar omenda ma winjo bed ne chulo no kinde nyako Ramogi bende, oboke mogol kod apisi mar Sakaja koni omenda manunjo bed ne chulo kako osuru mane okoni ne oyudi ni winjo bed ne chulo bang' bura dhi e doho nen bilion 1.1. Kata kamano omenda mane gichulo bang' okinde ka achiel kod joma moko mane ochung' ne kaunti ma Nairobi bura twerore go kinde mane koni otiyo ne kaunti ma Nairobi. Koro omenda mano yangore e doho ni winjo bed ni kaunti ma Nairobi chulo en milion 6.6, ka omenda mano resi ewi bilion 1.1 cha en bilion 1.14 kaluwore kod weche ma bende ne owuok e doho. Kopogore kod mano nyako Ramogi, nitie okenge ma piny owacho mar kaunti ma Nairobi koni ne giketo mag thiro lal mag omenda ahinya to e chudo mag gope miluongo ni pending bills, ahinya mago kinde mane otimo kata mane otiyo ne kaunti ma Nairobi kinde telo mokalo ma ikoni gino kinde mathoth gi nokode kawuok e kembe ma oko ma ok ne gino okinde manondi kod kaunti ma Nairobi. Owacho ni okinde mag kaunti ma Nairobi ema koro sani yalo buche kaunti ma Nairobi. Poni ng'ato nigi ng'ur to okil ma Nairobi mar kaunti ema dhi yalo buchego. Kasto bende onyisi atoni mar kaunti kata atoni mar kaunti miluongo ni the county attorney mondo mi ochung komiti mar okinde en nono chudo ne okinde mane omiyo rak kata mano kod kuwuok oko e telo mokalo mondo yal e lo kaunti ma Nairobi. Ramogi gin moko kuom report ma wuok kaluwore kod nonro mogol kod apisi mar Auditor General ma pacho ka mayango ni kaunti ma Nairobi nitiere kaka moko kuom to ne obedo wi kaka itiyo kod omenda. Koro apisi mar gavana Johnson Sakaja nowuok kachiwo ler wi kaka ne gichulo moko kuom gope miluongo ni pending bills to kod mago ma pod gidhi nyime bende lalore kendo chugo komiti mar okinde mamoko mondo non kaka chudo go biro dhi nyime. Nyako Ramogi mag gin weche ma bende waseluo ni ayanga kendo koro kamano kaka weche mag omenda chalo e kaunti ma Nairobi. Odani dugo kama tintu mana gi weche manyien mag tuke. Koro wadonjo weche mag tuke en ni tim mar adhula mar Barcelona ogoyo okang' e tuke mag UEFA Champions League bang' loyo